Jatend piny William Ruto Olando thuolo e lemo mar Jakom maduol matayo yiero IEBC kod komishonas ariyo mag IEBC ma orak margi rumo tarik 17 dwe mar achiel higa manyien. Ruto ochiwo lendo no e lendo mar oboke mar piny owacho koyango thuolo e lemo momak gi sani kod Jakom IEBC Wafula Chebukati kod komishonas Ngire Abdi Gulie kod Boya Molu matieko tich ayanga e chakruok mar higa manyien. Kaluwore kod chike matayo yiero, jatend piny onego oland thuolo e duol mar IEBC dweche 6 motelo ne giko mar orak ma komishonas. Chik bende omiyo jatend piny teko mar chogo aputa man gi jokanyo 7 mabiro dayo dho joma ibiro wal mondo opong fuok mowe kod komishonas ma orak gi orumo. Chebukati ne ondik tich e dwe mar 6 higa ma 2016 kendo ne otayo yiero maduong' ma 2017. Yiero ma higa ni ema Chebukati notieko go ting' mar tayo yiero ma pacho kae. Odhi rutaya kaka Jakom mane okwedo chenro mage e duto e do kaluwore gi duoko mag yiero e koma mano mar tend piny.